kao kang mano mar loro chiro ma Kibuye ne onyiso johala mar mondo mi odhi oti kuonde mamoko mano moriwo Chichwa kaachiel kod Uhuru Business Complex mayudore kaunti ma Kisumu. Kata kamano penjo en ni un kaka ten kaunti bende nu konyo johala mar neno ni gichopo kuro e yo makare. We wawinjane sigana mano losnwa kod Millicent Monde. Mae chal chiro ma Uhuru Business Park gie sani. Bang' moko kuom johala ma Kibuye ne biro kae mar uso. Picha moko ka chiro ni sani ometni mopogore kod kinde machien kalure ni sani kwan johala medore tok ne lor Kibuye apoya konten boma ma Kisumu nikech chido mare. Paro mopogore koro medo wuok kuom johala go ka moko yuago dok chien e ohala moko topoyo chenro mag ohala e chiro ma Uhuru. Radwana go ne jo eltero kamano kuom reso johala ma Kibuye kech ne wadhi tho tegi kolera. Kanya wadonjo management ma Uhuru Market nyorwako wa maber. Nyaka ne wabiri ka to ohala poda ok obet maber nikech kastembe wa odong pod bagni moko kia kuma wabire koro pod ok ohala ok obedo maber lakini wamor nikech wan ka gi kwe. Johala koro kwayo ten boma ma Kisumu mar kawo kinde moromo e chano chenro magero Kibuye mondo ohala obi odoge wang'e maonge ng'ikruok moro amora ka gibiro gidok. Akwayo ni jatelo city manager kaka nyitimo miwa keto ka pod ok iloso kanyo to wewa ka wabedi mondo pod waloka mondo kik wayud chandruok to kiseloso to wadhi ka koro kwe nitie kusekawo gik moko duto makelo lweny. To na aneno ni mondo ji no bede ka kata na dwe moro achiel mondo mi Kibuye loso maber nikech Kibuye osebedo kichapo wa ndalo mang'eny. Koro adwa ni mondo los Kibuye e yo moro maber ma onge ng'at mo madhi ywak. Akwayo Professor Peter Nyang' Nyong'o ni kako loso Uhuru Market ni olos Kibuye okete kabros gi mondo johala obed kama ber. Bende ne gikwedo wach chudo manyocha ilieko ni gichudo e kaka yud thuolo mar uso e Uhuru Business Park. Wach mane osir kod jakom mar chiro no kod kamiti mochung' ne chenro mag ohala ma Uhuru kuma ne gisingo mar chiwo stonda ne jogo ma pod uso e genga paya ma Kibuye mondo giyud lwasi makare mar uso. Onge pesa manyo watiyogo ka wadonjo Uhuru Market. Gima nye timore nye warwakogi magi moro ni ng'ato nye kawo pesa kuom ng'ato mano gima nye onge. Leadership mar Uhuru Market no bet piny magi winjre ni jomtumba mapoko yudo kamoro idhi losnegi shades mantie kagi idhi manegi shades ariyo gi stalls mondo warwakgi mondo giyud kuonde magikane mwandu mondo mwandu kik kethre. E sama magi duto timore, kwayo maduong' manyiedhore en mondo chenro mag gero Kibuye ma wang' ni timoni mondo time yor adimba mondo johala ma Kibuye obi yud lwasi makare mar uso mochwere maonge ng'ikruok moro amora e kinde mabiro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Uhuru Business Park, Kisumu County.